Komachielo en ni duol mar riwruok mar okinde Thuruka kata Law Society of Kenya orido apedha mar kolo oko jogo bende tiayo chenro mag weche mag chike ataro mag chike mapachoka. Apedha bende ne okelo meko mar survey moro mayudore kaunti ma Siaya masani koro ne olokore kendo tiyo tije mag okil. Wi mano koro lipot yango ni apisa mag duol mar LSK ne omako jagono ka koro gitude kod ketho makamano. Gino bende giwacho nosebedo ka ochiwo weche ma ok adieri ne oganda jo Kenya. Koke kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo giler mathoth ewi wachni. Achijno nomaki gi ofisas mag riwruok mar okinde pachoka LSK bang' ka wachore ni noyude ka otimo tije mag okil e tok chik. Teresia Wavinya Nicholas en jakanyo mar kuku mar riwruok mar okinde pachoka LSK. We received some complaints of a surveyor who was duping the public of being an advocate, drawing pleadings, especially conveyancing pleadings, that is sale agreement, transfer agreements and whatnot. Yet, that is not the purview of surveyors. So we came in today and we confirmed that she's been doing this for the past few years. We've been able to nab her and we've just arraigned her here at the police station where she'll be able to record her statements and the due process of the law will take course. Wavinya maimano telo ne apedha ma pod gidhi godo nyime kaunti ma Siaya kae mar manyo jogo matiyo tije mag okil e tok chik. Kuom mano kwayo jopiny mondo kinde duto tem neno ni gitiyo gi okinde mopuodhi ka okinde bende okwayo mondo kik yie ji makamago mondo keth nying-gi. We want to urge members of the public, please, when you're going to seek for legal representation to an advocate, confirm that your advocate is a licensed advocate. Secondly, to our members of the Law Society of Kenya, it is unfortunate that we have also discovered you are actually harboring these masqueraders. Why are we allowing these people to infiltrate our profession by our own selves? I'm calling upon you, members of the Law Society of Kenya, myself included, let us stand vigilant and safeguard our profession so that we be able to ensure the publics are not going to be duped by these masqueraders who are taking their money, who are stealing from them, and who are above all tarnishing the name of advocates. Notene gi jakom riwruok mar okinde e Imbo ma Kenya, Grace Otieno, ma oywak ni mond liete emosebedo ka yudo lal mathoth e lwet jogo ma wuondore ni gin okinde. Wasebedo ka wayudo ripode ma ikelo gi jogo ma odak Siaya County ni nitiere jogo ma wuondore kaka okinde giyawo offices kendo gisebet ka giloso otese modok sana korka weche modok korka nyiewo lowo kaachiel gi uso lowo to gisebedo ka gikawo pesa kuom widows gi kata kuom mond liete ka giwuondore ni gidhi loso negi otese ka weche osebet matek to giringo githoro giweyo minegi gi weche matek. Wachiwo warning ne jogo mosewuok oko e ogandawa ni giwuondore ni gin okinde to gionge license ni wan kaka riwruok mar okinde wabiro nu. Ofulo ni nyaka sani gisemako ji 4 e kaunti ma Siaya kae ka koro okono jopiny mondo med wuok oko gi ful ji makamago. Siaya County kata Siaya Town ka wasemako ji madhi 4 ma higa mokalo ne wamako ji 3 ma ng'ato achiel ose tere doho ma kes ne oseyal motieki. Omiyo pod wadhi mana nyime gi jiwo jogi nikech ok wadwa ni oganda ka wan kaka okil en tijwa mar mondo waked ne ratiro mar ji. Ka waweyo jogi mo oketho ratich jowetegi ka gikawo pesa yo mok ni kare, mano wan kaka okinde ok wati tijwa yo makare. Omiyo wakwayo oganda ni mondo gichiw ripodegi wawuok oko mar mondo watibi gi polise mondo wane ni wamako jogo ma ketho ratich jowa ka gikawo pesa e yo mok ni kare. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Kaolure nyakora Ramogi kod wach bura momaki makoro